mar gin kanye, wayudo thuolo mar menyo ni jadoho marahuma Akuku Denja. Akuku maumbe nolandore kaluwore gi bedo gi mon mohingo 40. Walter Nyambaga nolimo dalan Aora Chuodho kendo otwak gi familia mar Akuku Denja. Wang'ne ng'wechtere wamanyo jadoho marahuma Akuku Denja. Nikech gari oyie ng'wech, wamo Mauka nyaka Aora Chuodho e kaunti ma Homa Bay, kilomita 368 kowuok e boma Nairobi. Gweng' okwe kendo bang' chungo nyamburko to wayudo min ode puodho ka jako bando mana e dala Akuku Denja e kama ne oyike 2010. Mbaka chakore kendo wapenjo min ode namba mare e dala doho. Nyinga Karen Akuku, namba 41. To en ang'o monyalo paro godo Akuku Denja? Anyalo paro ni to mosenindo ni kaka norito opogore gi kaka ne en chon. Higa mar 1929 mosenindo Asentus Akuku Ogwela nonyuol kendo yudo sombe kar tiegruok ma Mirogi. Machon niluongo ni Akala nyaka klas 4. Bang'e noyudo tich kod Kalasinga kendo kanyo emane osome rieko mar tayo duka. Kendo bang'e to ne obedo kod dukni gi charende mathoth. Wuod Akuku Nason Kuku Akungu konowa gimomiyo wuon mare ne onyuomo mon buora. Ne onyuomo dhako mokwongo mokawo garus. To dhako ni kano onyuomo mokwongo ne nitie kaka dhako ni ne frustrated in a way. Kaeto omedo dhako mar ariyo. To dhako cha koro ne koro kotedo ni mondo okelnegi chiemo gicham gi chiege matesni. Ne koro otedo to molong to puko ok okelnegi. Koro mane macho ni mae gibetimo. Koro tok man mon man onyumo madhi abich ang'wen go. Onyumo tok juma achiel koro kelo mang'eny mondo mama cha otulia. Yes, motulia mokwongo ringo mondi. Koduogo koko chako yudo ka ging'eny. Kalan merwa noringo kane dhako mar abiriyo, nonyuomo dhako mar abiriyo. To oringo ni ka ji ng'eny otieko juma achiel kende to duogo bed namba 9. Wapenjo kaka Akuku ne tayo doho. Oluongo wa to chokowa kanyakla achiel. To ketowa piny to owuoyo ene mowuoyo. Koro kupenjo ni to ere kaka wanyalo timo. Tiduoko ni watimo kama. Embe koro chako duoko ni kama e kaka itimo kata rach to itime gima wacho ne mitimo. Norito wa maber kabisa. Katodoko ni jadoho ok chama lot to chimbe ne chalo nade? Ondiko ng'ama tedo ni. Oketo ng'ama tedo ni ng'ata achiel. Doho dwaro gero. Karen konowa ni Akuku ne ok riege kod odunga kata okwajo. Ok okech marach, nokech gi seria. Kokoni gimoro to dwani winjo maber kabisa. To kimako to mano ijaka kore. Nokodwaro fujo. Nochiko dala. Ija kinyo to bende oketi piny olidi mana golando matin. Okogo iga rungu. Nokia gocho godo. Akuku ne jasitaf kendo lepe ne ler adua. Makato dhi mana puodho to ne nyako chopie mana ka oler ka ongogo. Moketa kita pige mok luoka aora. Losa tangi ne miluoko ne lepe. Maler kabisa magone pas. Gimora mora igone nyaka rangi. Kowuok koler kodhi e puodho dhi koler iweni ng'ama dhi wuotho karen medala. Wapenjo kaka ne gifwenyo ni jadoho marahuma omedo dhako. Maka jaduong' omedo to jaduong' oyudo nyako ma wendo iluongi mani wendo ka nying thuru ging'eyo to anyako ma kama an iluonga mani nyako soko nyako tho luonga mani nyako soko ne nyinga mong'eyo. Kidonjo to warwaki maber. Kata norwaka maber ma ji nyiero ji budho ywak thumbe machon. Ywak ma ene makuro ene ka yuech nyako kuro miel kodu. Sama mama moro biro kao. Dongi an gi mama oeo. Tango babu chako medo machielo. Yes, mano wa welcome. Nyaka to wachnwa. Bende inyalo paro kinde mane okendie odiochieng' mokwongo ne chalo nade? Kaka nadonjo to najapiri ka. Koro kapiro ne nyamera. To koro ing'eni japiri ok chwade. Kibiro to ioye kata kiso tamtam mori ofuko to imiye.
koro kimiye ka en kanyo to manya kupong'o oheri ahera imbi iheri ahera ok one makosa moro to koro uwe to okawi. Akuku noketo chik mar puro ne monde duto kanyakla. Puodho nwa puro kanyakla. Puothene ena puodho ma kata kama koro ineno en tieni ne gina puothe opuri apura to cham iolo kanyo achiel to ji cham achama ka sama chambi orumo to iwacho mani chamba cho orumo ituomo ni atuoma moromi cham kech ok chami. Sabuni mi, sukari mi, gimoro amora kidhi e chiro imi sendi dhi ng'iewo go chiemo mihero midwaro michamo. Ok odwaro kendo wacho ni ok odwaro ni chiege denyo. Wabonjo kambako chope woche ma wachore ni Akuku ne rwako wuor fut mudhach. Woche to king'ia woche moromo tiendi ok ing'iew madiyo tiendi. Moromo tiendi makata kiwuotho to winjo ka in sawa onge kuma di. Ifuong'onwa ni kaoche ne oluori aduwa ahinya to ka gibiro nyombo e dalane. Ne denja. Denja mar gik moro amora. Or kobiro dala to be ng'eni mano oro donje irwake maber. Nyigo go bende manitie isabo welo maber ma welo doga gi kwe. Yawuote wachonwa ni wuon-gi nong'eyo gi mana gi nyinge mag thuche mag minegi. Jaduong' ne ng'e nyithindegi kaluwore gi kaka ne okawo mondegi. Nong'e maber ni chiega maduong' nyar kama chiega mar ariyo kama nyaka otiekgi. Mabe thothne kepo me kinde Kanyada, Kwabwaye, Gem kato nong'eyo kamano kato ng'e ni ma chiega mar namba kama. From Mirogi tibiro kata kibiro Karungu ben gi 200. Ne ng'ama kech to kaka nonyuolwa tiwinjo ni baba ukech. To ero umiu chiemo, umiu lewni. Onge chieng' mochwado nyathi nikech nyithindo nomiye that natural respect. Nikech nyini kitimo gimoro tidhi inyi. Okomokonwa ni kano gik satich to nyaka ogo thothoriyo mondo nyithinde duto chokre. Ireno ne sime onge mar WhatsApp group. Ka diere skul, ji mondo skul kendo nomondo mosek nyaka simbni kuonde ma ji nende mong'e ni ji odhi skul te. Ipogo iluongo ikonu ni unu dhi chiedo, unu dhi pidho konga, unu dhi omo oduma, unu kata kato ni bede chendo ne un ka unu dhi kwath, unu dhi kwadiek, ini dhi rombe, ini dhi dhia. Anyathi mpichuga pure dala ka. Awuok top 100, boys awuok top 50, anama 45. Merwa be namba chiko wuok top 10. Koro wuora no kawa thulu kwa manyo. Wuora kata ne ema no manyowa. No seto no time mwa yude go sa 12 okinyi. Seche go en sa mar riasol mone wa yie. Tok mano to pogo utich. Tok mano ng'ato wacho ni gima chande. Ng'iyo ne kod oganda kanyakla kod jogweng' ne chalo nade. Jidonge mane manye. En oko man ji emieregi. En kama no bede ji ne manye nikech ji ne gombo no go kore mbaka. Uwinj wach ma ire. Nikech ji ne gombo ng'iyo ni to ofaulu nade. Kaka yawuowi nyaka njejere pap, nyombo ne chalo nade kuom yawuote. Wuora nokonwa gini ni en kata kisero nyak to nyigi ni Akuku Denja wuora Akuku Denja no osesero nyako 50%. Modong 50% koro many kendi. Gin very curious. Mokwongo gigombo ni ng'e ni to in wuod dhako maradi. To un ji adi, nyiri adi, to yawuoyi adi, to bung'eru te. To ere kaka ne urito familia malach kamano? Piny machon cha ne yom, kato no jatich matek. Koro kinde go no ng'ama puro ahinya gweng'ni, to pur ne miye pesa dhok be nopidho. Koro sama wala be ne en go matin tin. Dipo pong, diek, rombe, dhok odhuro. Koro mage motero to dhi ouso to chulo ne nyithindo onge ng'afuolo. Mago gige ne muwuoye. Bende nitiere yawuote moko ma bende okwanyo doho. Ei Denja ka, kuro at nabira dong ni kuro an dangerous. Ningech gimanyo en go. Nokonwa ni doho en bur matut. Makati go e toch to kinyalo neno tung'e. Familia ni kod riwruok kendo itayogi kod jakom margi Peter Akuku man kod ting' mar wuotho ka choko dwachgi kendo ketogi e achiel. Mondo mine abed kaka jakom, apogo areas gi. Kanyamwa, Kobwaye, kod Karungu. Ting' mabedo go pek tapogo gi kaka pogo grupe. Ka nigi jotende, kocha nigi jotende, malo koni be nigi jotende. Kura ayudo yot ningech ayudo kaka
ayudo information. E kama ne oiki akuku ting'o gigo mane chunyo geno kaka odheru, orengo, wuoche, ogudu molosi kido mar tat dero, kalore kod era mare kod adila. Moro matar bende nitiere liare kanyo, manyiso ni tije ne oserumo. Akumba mane oiki akuku pod dhi nyime kod yudo gero mar lose kanyono mar Emco. To doko ne joge thoth kamano. Akuku no yango nyikwaye kod dhok liunda duto. To nyathini kodhi tedo kumoro dong' ng'e ni nyathina ni otedo kama. Koro ka gibiro leme to ng'e mani manya kwara man kama. Mama unitie ni mama wangima. Konyuol nyathi onena nyathi mano nyathine kendo kodongo ng'e ni mano nyathine. Ka bende ne wayudo thuolo mar kikore kod wuowi machongo Omondi Akuku mane onyuol 2010 nyakwa Ramogi. Erokamano kuom bedo kode chenro chakruok nyaka giko. Ageno ne wachuti sigana mondo tiye makare. Jata chenro mari ne en Walter Nyambaga. Ud Koweru, thon kajidhi kendo kajiduogo. Oriti masane. Mano kori budho budho war gi Joseph